Tiere mano mar medruok e tuoche ma bende ikelo nikech pi mochido ahinya to e kinde ma jolonya e weche go eko mag lokruok e chal mar kor lwasi to koni piny Kenya dhi bedo kod koth mano mong'ere kaka El Nino mane oyang kod jagoro mano maongirore e migao mar thieth mong'ere kaka Mary Mudhoni ma bende noloso e gwenge mago mag Naivasha. Judith Omondi ni kod ler mathoth. E kinde tiegruok mag jolony e weche thieth e boma ma Naivasha, jagoro maongirore migao mar thieth Mary Mudhoni ne okoni luoro nitie medruok mag tuoche ma ikelo kod pi ma ochido kaka nyaldiema e kinde mamoko e kinde El Nino ma jolony osekoni biro e pacho ka e kind chak dwe mar 10 nyaka 12. We have El Nino coming right now. How prepared are we in our households? Because it's not just about the government, what the government is doing, it's also what the people are doing in their small circles, in their small areas of living. Therefore, we need to look out for those things that need to reduce the diseases that make us go to hospital more often. Mudhoni okoni kaka piny owacho gisechako timo ikruok ma otelo ne koth maduong' mar El Nino, mak mana ni jopiny be nyaka tim makor ka korgi mondo mi gires ngima ji ma kamoro nyalo yudo midhiero mag tuoche nikech pi ma ochido kaachiel kod pi ma bende nyalo darogi. Where we are detecting that there's going to be waterlogging, we clear it. If it is an issue of infrastructure, they are rectified right now, ensuring that the masses who live on areas where there's likely to be a lot of waterlogging, they move to higher grounds. Remember, we have already done polio vaccination, cholera vaccination, which the campaigns that we have been doing, and this has gone with sensitization on how to also prevent some of the waterborne diseases that are likely to come with El Nino. Jokor chal mar kor lwasi nyicha okoro ni koth mapek mar El Nino nyalo bedo e pacho kae chak dwe mar 10 nyaka 12. Counties ma opogore osebedo katimo ikruok ma otelo ne kodhno. Judith Omondi, Ramogi TV.